pach jo Kenya kaluwore ni jok mo omi migepe mopogore opogore gi gin jok ma nyalo tiyo ne jopiny. Jopiny oseneno kaka gitiyo, jopiny osebedo kodgi e diergi, ong'e ni ginyalo tiyo ne jo Kenya maber, kendo an apuoyo list no. Kendo ang'iso president ni gimotimo en gima ng'iso picha mar piny mangima. Mane momiyo nyoro nineno ka noseland list, ng'anyo nobedo ni onge, dhano notimo gimiluongo ni celebration. Koro celebration no ng'iso ni jopiny omor gi list mane president ochiwo. To bende mane chal mar wach adier Chris Kairango, inga ka achiel kuom jogo matindo ma bende nosebedo oko kae, jumbe mokalo kata dwe mokalo piny Kenya ne nigi ng'anyo mapek ahinya. Bende paro ni gima nitie list moneno sani ka e lokruok mane dwarore e sirkal mane joma tindo ni e ndara ka kwayo niero gik ma kamagi mondo otim. Jatend piny Kenya oriembogi e od bura e cabinet, bang'e waneno ka atamalo wacho ni nus margi oduogo, nus ema odhi pacho kama gintie apaga Chelsea. Gi pacha aneno ka president ne temo ng'iyo, jatend piny ne temo ng'iyo kaka Kenya nyalo chung'. Amor gi gima mheshimiwa wacho ni sama piny dhi gore piny to wang'iyo kaka wanyalo chunge. Wan kaka joma tindo ne wagoyo koko mondo mi piny ochung'. Nok wago koko mondo jomoko kaw oket kama moro. Aparo ni pach president en paro maliw, to wan kaka joma tindo nitiere positions mapod odong'. Mapod nakwayo president mondo ochung' ong'iwa kaka joma tindo, mapod odong'go oyie okete joma tindo. To kata mamoko midhi chuogi mondo oyie okete joma tindo. To kaluwore gi sani wadwa ni mondo piny Kenya ochung'. Kaluwore ni nitiere pinje mang'eny mosegore piny nikech koso winjruok. Kinyalo ng'iyo piny mabathwa ka Somalia, gin pinje mok inyal bede nikech onge winjruok. Koro an gi pacha aneno ni president notimo gima adieri, gima oluwore gi chik mondo kel jo ODM mondo konye tich. Mheshimiwa Peter Masara, ka kendo